Aparo ni wawinjo na bende pachiko to dragi mano. Sharon ni Jaramogi Oginga Odinga nowacho ndalo moko ni pesa ka koro osechopo bilion to koro japiny koro kendo koro ok relate koro koro muomowa koro ka trillion to koro ng'ino dwa muomowa kendo kabisa, lakini Kenya dongo kendo mane kama rieyo. Kata last year budget 4.2 paro, but later on king'iyo supplementary budgets gi revisions gi ochopo mana 4.6, koro kopimre gi higa mokadho to bende ok omedre malich ahinya. Apani gima duong' en mana ni pesa no itimo gang'o to gi an koma ng'iyoga kabisa ma nikech ing'eni sani to kata gima minister dhi somo kawuono ok en gima ang' nobuogo ahinya, wang'e gimidhi som. Katiba masani olose matinde gigi wang'e chon kendo ji wuoye to en mana ni kama mbaka ok ogore ahinya en gima inyalo ng'adi. Ng'ato ka ng'ato ng'iyo mana modwano mede, kata king'iyo sector working groups, ministries, parastatal, ng'ato ka ng'ato dwaro mana bilionde. Onge mawache ni ate abiro ni ma ka wanyalo ng'ado. Koro mano kende gima pod aneno ka budget okomorago, lakini king'iyo bende ni wadhi e yiero to ne nyaka beda 4.8. Nang'o ni mano timore nikech yiero ni bende oganda bende ng'iyo chal ka gima koro ilombo godo wang' oganda ahinya kaluwore gi dongruok koso nang'o. Koro mago to gina